Nokoro magodonjo weche mag tuke. Kocha mar Malkia Strikers Geoffrey Omondi kaachiel gi kapten Medina Sande olero ni timno oikore makare mar kawo kuom thuolo machielo okombe mar pinje Afrika ma ochan e kind tarik 23 nyaka 31 dweni e alap ma Kasarani Indo Arena gi Ulinzi Complex Nairobi. Kanowuoyo gi jofwambo e kinde ma timno ne dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Kasarani, Odhiambo puoyo ikruok mar jotugo kolero ni piem mag lig maduong' morumo dweni kaachiel kod tuke mag Kenya Cup okonye keto ikruok. Tukego oywayo jotugo oywayo timbe maromo 16 ka timbe biro tiyo gi tukego kaka lai mar ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima kod mago mag Olympics mabiro timore 2028. Wa kiwango ya juu ambayo wanacheza kwa hali ya juu, so tutapata ile result nataka kwa sababu wanasukumana sana, na vile unaona nyuma yangu hapo ni wasichana warefu, wasichana wenye nguvu, wasichana wenye bidii. I would like to confirm that the venues and the preparation in general is at 70%. We want to thank Kasarani management for managing to repair the lights which had issues. We had also an issue with the scoreboard, changing room, and they have all been repaired. Also on our second venue, we thank KDF for coming in and to repair all the equipment that were missing.